Sirikal kokalo e migawo mar somo chano ndiko kwan jopuonj manyien maromo 20,000 pacho ka kaka achiel kuom yore mag tieko nok mag jopuonj ma okwako thoth skunde pacho ka. Jagoro mogirore e migawo mar somo Belio yango ni jopuonj manyien maromo 20,000 go idhi ndiki ka ochopo dwe mar 7 higani. Kipsang oloso kane olimo gwenge mag Rangwe ka otene gi jagoro mogirore e migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mabere ni skund primar marangi. Kaka yor tieko midhiero mar nok jopuonje skunde ma pacho ka, migawo mar somo yango chenro ma piny owacho nigo mandiko jopuonj manyien maromo 20,000 ka ochopo dwe mar 7 higani. Jagoro ma ongirore e migawo mar somo Belio wacho ni migawo no ong'eyo pek mathoth skunde kale wi nok mag jopuonj kendo chuno tend skunde mondo oti gi omenda mathoth ka gindiko jopuonje ma ichulo gi board kendo en gino ma sirikal temo mondo otieki. Understand the challenge the principal has said about having 50% of the teachers being teachers hired by the board. I want to give you the confidence and to give you the assurance. The government will continue to make sure that we facilitate you to learn well. In July, government will recruit another 20,000 teachers. Kane oloso skund primar marangi ka chudbura marangwe e kinde nyasi madhi odiochieng somo e skundo no. Belio bende ne yango ni sirikal oseketo chenro mar gero klese 16 skunde mopogore pacho ka higani e ikruok ne jopuonjere mag jo-gred 9 higa manyien. Government is putting up 16,000 classrooms this year in preparation for grade 9 next year. We are doing 52 classrooms for Rangwe sab-kaonti and 2,025 classrooms for Ramogi County. Jagoro ma ongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mane en wendo modhial e kinde nyasi no ne okoni migawo no tiyo machiegni kod migawo mar somo mondo jopuonjre obed gi lwasi makare skunde ma gisome kane oyango ne gidhi gero tesendo bila tong county ma Homa Bay kod Makisi mar jiwo arita kwe. We have a problem and we have a piece of land at a center up here called Nyamira. We have agreed to put up a police post there so that it can support in addressing the concerns around insecurity. Bende gejiwo ber mar rwako rowere tije mag mbui bang' tieko chenro mag sombgi kaka yor tieko wach nok mag tije e kind rowere pacho ka. Very soon there is a program that will be rolling out at Tomboya University to train and teach our young graduates German language and other languages so that then they are suitable to take up job opportunities that exist. I want to thank the teachers. I think they've done a great job. And they're going to continue doing a great job. And this 100% transition of 1.4 million kids, PS, I know it was not an easy thing. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.